Kawuono Ramogi TV ka twak mar tit chakore. Wachak gi joma nitiere e studio ka mondo wamosane yawa kaso wachak achaka twak marwa. Gachagua okwa ng'uono. Thuolo oromo mondo koro ng'uon ne Gachagua. Nikech iwacho ni ng'ama obiro mokwa ng'uono. Ok en an ema wacho. Joma nondiko Biblos ni ng'ato kokwa ng'uono kata Nyasaye dong wene. E, koro Gachagua okwa ng'uono. Owacho ni ne jatend piny ng'uonna. Jood bura ng'uonna uru. Ja Kenya nyaka jok mane wapiem go ma dipo ni wechena nochwanyo, un bende uyud thuolo e chunyu mondo ung'wonna. Ma ng'ama ogo bade piny. Omulo machiegni. Erokamano George Bati, amoso Jaramogi kendo amoso Mark Matunga. En en e od mbui, adwa nanene one on one. Onego ipenje we dhi koni koni kabisa. Lakini gima ang'eyo George Bati ni kaka iwache no, wan waseloro dhood, dhood ng'uono, dhood ng'uono oselor nikech ing'eyo eh, seche ma ji ochwanyore, seche ma ng'ato owuok tung' mosuo, nikech ing'e ni nitie ng'uono moko matindo tindo mwasemiye, lakini koro ka nodhi ochwakore ahinya, koro waneno ni ng'uono ne nikech ng'ato kowacho ni if, ing'e ni kiseketo the word if, ni ka dipo nakosoni, mano ok okwa ng'uono. No onego dhi adhiya kowach ni onyis jo Kenya ni ato nawachonu wach mar shares, ago mos. To onego onyis jatend piny ni okwan gik mosekoso, okwan ni an ndalo mancha piny du omuoch miwang'o parliament ma ji dwa dhi State House. Sama nigolo hotuba mine State House migolo press conference, to an be achako awuok bang' dakika 15 Mimbi isewuoyo to anbe adhi awuoyo Mombasa ma koro aketo mana bendera mar Kenya gi moro mar East Africa ni anbe koro adwa bedo ker. Enbe nonego onyis ni kanyo natime makosa. Onego onyis jo Kenya ni asebedo kawacho wach ukabila, asebedo kawacho wach atherere. Koro anbe agonu akwau ng'uono, ji owena. Mano e ng'uono mikwayo maber, lakini ng'uono mikwayo ni if if no mago iwacho ni mago machosi mag mag nyang'. Yeni e pi wang' mag nyang'. Koro ok wanyal kawo gi serious. Wan gima wang'eyo ni grounds noseket kacha. To ok en grounds mar golo Gachagua nikech ok wadware. Lakini wagole nikech en kaka jatelo moyier e Kenya, moyier, ng'ato ka ng'ato moyier e Kenya, obed president, obed minister, obed MCA, obed governor kata deputy governor, Katiba kata constitution kane jo Kenya oketo maber noketo ni katiba onego bed ni onge ng'ama ni above the law. Koro article 145 gi article 150 owacho maber gima grounds monego bed ni igole ng'ato. Koro grounds gi nwaseketo maber mane otergi gin grounds 11. Mokwongo wadwa ng'eyo ni to otende abich gi. Otende abich kendo ndalo mane wapenje mane wada dhoge cha Nowacho ni en, en eh, mwandu ne te ne en gimoro mi, eh, eh, milion 800. To ndalo ariyo kende idwe higni ariyo osechopo otendegi osechopo 5.2 billion. Bilion 5.2. Koro wadwa ng'eyo ni to pesa ni noa kanye. Dobed ni en milion 200 mana waduoko ne cha moro mane Uhuru maye cha osenyuol koso ok onyuol to koso nokawo loan. En be obi abiya gi joge wadwa ni wang'iye en be wada dhoge nikech ibo miye opportunity e parliament kata e senate. Owach mana mare to kosewacho kanyo okelo witnesses achiel ariyo adek to jopiny biro eh, ng'ado rieko ma wacho ni aa Gachagua ka to waketo ni marach. Lakini onge kaka wanyalo wacho ni wang'uonone kasto eh, kuo matimore e Kenya kato ji dwaro ni Ker William Ruto mondo oketh ogore gi wach mag kuo e Kenya ka. Omulo gi chunyi mar dhano ma iye, yie mari mar omulo ma nyakwaro ji joteko. Iparo ni onge yo moro machielo mane inyalo fweny godo kaka Gachagua noyudo mwandu gi e yo ma ok ler kopogore kod golo e ofis? Ing'eyo George Bati, ing'e ni katiba mineno ni wakale Kenya kae wacho ni ing'e ni ker kanie telo, ker nitie kaka katiba kaka sheria o protect. Iwacho ni ker ok inyal chako ne gima iluongo ni criminal case against president kapod en ofis. Kosewuok ofis tibiro maye. Lakini joma chalo deputy president kadok piny gin nyaka ng'igi maber. Koro nenore ni wechegi nyicha osebedo ka dhurore adhura, dhurore adhura kasto ing'e ni en kaka ker jalup ker be nyicha ogore gi governors to ogore gi MPs. Ing'e ni kisebedo iseyawo wuo mang'eny ma jakom gi nigo kocha ng'ani igo ji te to ing'e ni koro ji chako noni, ji chako noni, ichako noni. Koro kane oseyud thuolo ma ji obiro oko nikech joma okelo wachni e mesa mar, mar members of parliament ok en members of parliament, jopiny nigi gi wachgi, gin wasechako ng'e gini chon ni nitie kaka otel ninyiewo otel ni to nyiewo otel cha to nyiewo otel cha to ji go biashara. Koro jo wash wash be ema okelo, okelo evidence. Koro wato wada timo nang'o? Koro en be ng'ato ang'ata oting'o ating'a osike. Newton.